kata jonyuolwa ne timo gik moko. Information gin godo. Kendo dibed ni mano bende ema miyo un kaka jokanyo owinjo bed ni ubende koro uloko kaka uwuoyo gi rowere masani, nikech ka gisewacho ni gin tiere ngima masani mago gik mane timore kinde machon. Dibed ni koro ochuno ni ubende nyaka koro ulok kaka uchwalo puonj ne rowere. Kendo ahinya aparo ni kata migepe mopogore sani kaka gitemo timo migepe gi opogore kaka chon. Nikech chon samoro ji ne beta piny tuwuoyo to ji biro winjo. But sani joma tindo dwaro ni samoro kidwa wuoyo kodgi ikelo mpira, ikelo thum mondo koro koka giwinj gimiwachono. Samoro kata gidwaro mana chiemo. Kikelo negi chiemo to iyudo ka kendo gibiro winjo puonj muwachono. Gidwaro gik machalo tugo, sinema. Koro gikaelago kukelo ne rowere nyalo miyo gi ilo mar biro winjo niya jogi wacho nango kata ang'o miwacho kae. Un kaka jolonya nitiere gino mabende uwacho kata udendo ni triple threat, gik moko adek mabende hinya ngima mar rowere, mago yie mohiu, lando kute gi mag ayaki kachiel koda lwenje mago mag kit chwech. Gik moko adek gi gin okenge mage mabende oseketi mar tieko gi. Erokamano ahinya. King'iyo ni triple threat wan gi tuoche mag ayaki, wan gi lwenje mag kit chwech kata mwadendo ni sexual and gender based violence, to kendo wan gi yemo mondo kata teen pregnancies. To king'iyo chakre ne wabedo gi corona mano